jotelo tiyudo ka koro chike moko bende makonyo mondo ng'ato kik jwange kit chwechne nitie. Koro iyudo ka policies moko mano nego wabedgo kata the policies mawacho kata gender mainstreaming policy marango ni kik bagi ama kik ng'ato bed ni ok rang kit chwechni nitie sani. Koro nikech wan gi jok mopogre opogre e telo. Mano bende iyudo ni sani kata sani koyar yo ndalo cha ok ni yud ni kata wayudo governors kane onge ng'ama notelo e rango ni ng'ato nyalo bet jatelo ka MP. Ema yudo ni sani kata kuonde mwantiere wan gi MPs mopogre opogre, wan nyaka gi governors mamine. Mano nyiso ni oyaro yo ni in inyalo bet gimidwaro to e telo kae inyalo timo gik moko mopogre opogre. Koro mano ema waneno kuom gima Phoebe Asiyo noyawonwa. To wanene nyaka sani ni kodhi mano obologo dongo nyaka sani to dongo motegno. Kinde moko ne ana wuon na timo romo kode kendo no temo wacho ni kai ng'ama miyo nyaki bed ng'ama otegno kendo ng'ama bende kochung' ka wuoyo ti wuoyo motegno kijatelo bende wuoyo kitegno mamiyo ji yie kuom gino ma bende wacho. Sani kwa winjo kitisa masani hista wawinjo kantiere jowa moko ma bende luongo jotelo mamine ni flower girls. Ang'o makelo wach makamae? Gima bende ne walan kuom Phoebe weche mang'eny nyalo wach kuomi to kiti gi tibe gi ema miyo weche go dhi rumo. Mago gik manowacho ka wawacho ni iluongo gi dongere ni gender based violence miwacha wacha ni in flower girl nikech ng'ato paro ni ok in ng'ama nyalo timo gik moko mopogre. Koro giparo ni duondi ok nyal bet. To ineno ka sani kaka gisitimo kata leadership training gik mopogre opogre. Ineno ka sani e weche mopogre iyudo ka mine osetieg magidhi kuondego. Tiere nyaka chuo makodonjo kuonde moko kirango kata Hansard report pok giloso nyaka ne gidonj kanyo.